yiero mano mar IEBC mano mung'ere kaka Wafula Chebukati, jatend piny moyier mano wang'eni moyier en ng'agi sani mano William Ruto, jalup jatend piny ma oyier mano Rigathi Gachagua. Mago gin ji ma ithoro ket nyinge kanyo. Kopogre gi mano, tarige mag bura ponono ni ibiro bed ka ochwal bura e doho. Tarik mar bura nego bed ni winjo chieng' tarik 23 dwe mar 8 higa mar 2022. Berni bende wantiere gi Okil Kamaloka ma bende biro bedo ka ng'injo ni matindo weche makamago. Winjo bura nego bed ni iwinjo e ndalo 14 mano gi doho. Ka ng'ado bura nego bed ni ing'ado mokokadho chieng' tarik 5 dwe mar 9 higa mar 2022. Bende adwaro ng'eyo matut ni en ang'o ma bende timore ka doho ok oketho yiero nyakwar Mgajwang'. Tarik ma owinjore nego bed ni ichame muma gi jatend piny Kenya moyier en chieng' tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2022. Ka doho oketho yiero ponono karabna ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance karabna jal mora mora biro donjo e doho kaluwore gi duoko mar yiero mar higani. Kaponono ni doho oketho yiero, nitiere gimoro mong'ere gi dho ngere kaka